Odiechieng' machielo, thuolo machielo wachako warume chenro mar penj laktar. Kamwacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Andruth Otieno, kenda moro mokalo ni wendo wanitiere studio ka ubonyiso ni nyinge ng'a en nyakanye, olony e weche mage, kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth, an iluonga Millicent Oloo, an Nyaugenya, an atiyo tij cardiac nursing Nairobi Hospital. Seche mwacho ni cardiac nursing, en ang'o gi dholuo mayot mwanyalo winjo? Ng'enyne alony e tij rango jotuo ma obiro gi either buok adundo ama gik malure gi tuoche mag adundo. Ma korka adundo ka ibere mokalo. Kanye madwani mondo mi wadonje kendo dakwa mondo mi nyakora mugi ajuang kamora mora ma intiere bede pinyi chike iti mana kaka nanyisi Ramogi Radio ni kawuono wadwa ng'iyo tuo mar adundo ma ikelo kod high blood pressure kata pressure mamalo. Bende nitiere gi gima kamano? Nitiere tuoche mang'eny ma kobiro ibo yudo ka ng'ato yudo blood pressure. Koro yudo blood pressure nani koko ochiedhe e yo makare. Manyisre ne okalo ndalo mang'eny kapok oyudne gi blood pressure. Ama obedo gi blood pressure ndalo mang'eny to yedhe momiye ok onyal duoko pressure no piny. Ama kata ka oduoko pressure ok oduoke piny kaka dwarore. Nikech nitiere nambni maripo bed ni koro komi yedhe go to pressure duogo ma biro ena gima waluongo ni almost near normal. Nikech normal wawacho ni ng'ama ngima moripo bed ng'ama duong' ng'ama is above 18, pressure ne oripo bed normal oripo bed 120/80. Ma koro sama jatuo ni kod high blood pressure wayudo ni ochake yedhe aimwa en ni mondo pressure ne ni oduog around 120/80. Remember kwa paro en ni mondo mi luongi ni in hypertensive, pressure ni bedo mamalo moloyo 130/90. Anything above ma en 130/90 wawacho ni isechako bedo gi stage 1 hypertension. Kokalo koro ma wawuoyo about 140/90 wawacho ni chako bedo koro gi severe hypertension. But koro nitiere miyudo ka koro jatuo yudo blood pressure machopo 180/120. Mamalo en 180, ma piny en 120. Mano koro wawacho ni in kod gimiluongo ni hypertensive emergency or hypertensive crisis. Manyise ni in ng'ama oripo bed ni ringo kodo piyo piyo kiteri e osiptal mondo ichak yudo yedhe mondo oduok pressure ni no piny mondo oduog at least around acceptable ranges mabiro around below 130/90. Koro tunda tuo mar pressure kachiel kod tuoche mag adundo kaka odhi kelo chandruoge e adundo mango wacha ni en tuoche mag adundo mikelo kod pressure. Koro gima timre mondo mi ng'ato yud tuo ni iyudo ni osebedo ndalo mang'eny ken gi pressure. Makata kimiye yedhe control ma blood pressure no ok obedo maber. Ok obedo malong'o ma koro daktari bo neno ni mae koro ripo bed ni either wami yedhe matin moloyo kaka nyocha imuonyo ama waketo half of what manyocha imuonyo kande. Koro ibo yudo ni osedak ndalo mang'eny ahinya. Ndalo mokwongo kaya ka pressure ni chakre ibo yudo ka jatuo ni onge any signs and symptoms moko binyiso gimoyo yote. En mana pressure ne mapengine bo bedo ka chandi maseche mokiringo kod e hospitali mi yedhe pressure duogo ma normal to baskendo jichako iendelea mana kama ionge problem. Koro kalure gi ndalo mang'eny wawach kata inyalo bedo 3, 4, 5 years ama many years later from the time mane onyisi ni in kod high blood pressure. Iyudo ka koro jatuo chako bedo gi signs go koro emibo neno ka koro emabo miyo koro wachako ng'eyo ni in kod gimiluongo na hypertensive heart disease. Ngeche ibo chako yudo ka jatuo koro kobet ama kotiyo tich matin owinjo kojony, owinjo kool mana ka ng'ama otiyo tich mang'eny. Ibo yudo pressure ne oken kaka ne daktari wacho no kete yedhe chande pressure koro ok nyal bedo well controlled ma en sana koro en something above 130/90. Ibo yudo ka ochako fuolo ma ok nyal ng'eyo ni en asthma, en koyo, en ang'o, en fuolo moro ma iwinjo ka wawacho ni ng'ato choro ahonda to kitemo rango ok nyal ng'eyo no ok en koro ahonda minyalo wacho ni infection, pneumonia ama asthma, but en ahonda moro mok rum chande. Ibo yudo ka koro tiende ng'ato wacho ni koro kata wuok e chonge kadhi piny ochako bedo gi gimiluongo ni edema, koro tiende ne go kuot ma joluo luongo ni tiend ng'ato lor. Ibo yudo ka koro tiende ne go chako kuot. Ibo yudo ka koro
yani iol sate ing'eyo moro ma ok inyal wacho nang'o momi iol ing'e nitiere ol mibo wacho ni atimo 1 2 3 emomiyo koro aol but ma ibo yudo ka ng'ato eno ol sa duto then pressure ne ok lure gi namba controlled maber koro magi duto iyudo ka koro adundo chande chako ol nikech ing'eno otemo gocho e gima is very adundo wuon muscle ne mokwongo bedo maduong koro remember kata mondo miyo pump chande nitiere a lot of gima waluongo ni resistance koro with the time iyudo ka muscle no medo bedo maduong koro ok onyal pump nikech remo oripo bed ni goye kaka oripo bed ni wacho ni 60 beats per minute koro remo no oripo bed ni goyo kamano iyudo ka koro igoye pole pole moko pod dong' ei adundo kae koro ka remo chako dong' e adundo kae iyudo ka koro tie ng'ato lor olo no betie ahonda cha betie mago koro e gik ma koro bomiyo wang'e ni koro hypertension cha ochako kelo tuo mar adundo mathoth ne en gima kawo ndalo mathoth en gima kawo higni mang'eny moro kapok abire ranyisi gi mabende thoth ne iselero ne nyikora mugi ajo ng'adwa ni wadoga chien mana matina e picha mane wantiere godo kotende kod weche mag kwan mar pressure nikech ahero ga ni odiechieng kod odiechieng ka wasomo weche gi to ka ponono ni chenro machon no bai tineno e chenro ma kawuono to kaka wamedo puonjore timedo ng'eyo inyalo chunga mondo mile ne nyikora mugi ajo ni en ang'o malilero 130 kod 85 139 140 ka ema wantiere koro ka ng'ato okawo blood pressure nikech seche moko wakawo blood pressure inyalo nyiewo machine mari titime ot nikech wawacho ga ni mondo miye wawach ni in gi hypertension ama in gi blood pressure man malo oripo bed ni wakawo pressure at least twice maka watime kaka kawuono kendo wachako watime kiny different timings ma ok wawach ne wachake gokinyi ae kendo kiny watime gokinyi wanyalo kawo moro gokinyi kiny watime godhiambo then warango ni pressure man malo kaka obo some machine no owacho nang'o koro anything ma en below 130 ma owuoyo about gimo 120/80 ma emo waluongo ne en normal blood pressure ma wabo wacho ni ng'at ma is above 18 pressure ne ni kamae is okay unless ng'ato en ng'ama osebedo gi yedhe mag pressure ne obedo piny matin ama en ng'ama athletic kaka jok ma gin athletics ibo yudo ka pressure gi pengine nyalo bedo ni piny matin but gin to gibi nyiso signs ma wawacho ni ng'ato fuolo ng'ato winjo ka ol sate kochako bedo 130 139 kae to mapiny ni obedo 85/89 wachako neno ni ntiere there is a high likelihood kaka chako timo gik manyalo miyo opunguza that pressure to ibo end up bedo koro gima waluongo ni mild hypertension but kae koro kuma wachako wacho ni koth ochako goye jogi nikech kochakore koro kae tibo yudo ka ng'ato koro chopo e mild hypertension miyudo ni man malo bedo 140 159 to 90/99 mae koro oripo bedne wachako rango ni idhi neno daktari ama ichaki yedhe mage by the time ma jatuo chopo kae ma koro blood pressure chopo 160/179 to ma piny ni 100/109 mano wacho ni moderate hypertension mae ng'ama koro ripo bedne ineno daktari immediately tichaki yedhe immediately tibedo monitored mondo wanene ang'o mane okelo hypertension no to ka nitiere gima waneno ni nyaka bed no kelo hypertension to wachako nyisi ni mae e gima oripo tim mondo pressure ni oduog piny plus yedhe koro kwachope ma koro wan kae ma blood pressure okalo 180/120 ma wuoye chande mano koro en hypertensive emergency moripo bed ni irash kodi to the nearest hospital mondo chak mi yedhe maduoko pressure ni no piny moro kete seche ma pod nitiere kanyo no aneno kama lo kanyo nitiere ka kondik stage systolic diastolic action gino monego bed ni timo numbers gi nyiso ang'o ka remo gocho ka dhi kanye kowuok e adundo kota kobedo nang'o to seche ma diastolic ni obedo malo kaka waneno medo sudo wanyalo chopo 109 kata 110 ang'o matimore gi lak seche gi chandruoge mage makora dundo bedo godo sani sama pressure chako bedo malo ni ineno ka blood pressure ni en 130/85 mana dundo gocho normal oonge like oko strain en koro kaka iting'o mizigo mapek to ok inyalo ichurgo adundo ni gocho normal oonge gi ni problem ok ibinyisowa like signs ma wawuoye kande samo chako bedo kae ibo yudo ka jatuo moro chako nyisi ne awinjo wich bar moro mokrum chande asemuonyo panadol amuonyango but headache no ena mosiko chande to biro matin but inyalo kimuonyo maybe nini panadol inyalo yudo ko duoko piny matin but obo chako kendo oduogo nikech pressure ne ochako bedo malo samo chopo kae ibo yudo ka jatuo nyisi ni
wich bar man kod okrum asemuonyo yedhe makoro sedhi kata pengine ir daktari bo medo ne yedhe moripo muony ma tieko wich bar to wich bar pod nitiere nikech koro dongen mai koro adundo churgi temo goyo remo mondo remo dhi to muscle ne chande nikech dongen kaka adundo ket oripo bedne vessel waluongo ni gin ka four parts mamalo gi waluongo na atrium mapiny gi waluongo ni ventricle ema oripo bedni pump blood mondo dhi malo makata sama pressure ni bedo ni dhi malo kamae ng'ama hiny mang'eny en ventricle koro iyudo ni muscle mane ventricle obedo machwe makata kotemo pump ok obed effective nikech oripo bedni en normal size ma ko pump to pump kamae mondo squeeze blood no odhiro remo mondo dhi kochopo ka iyudo ka koro otema matin but ok dhi emo mibo yudo ka koro jatuo chako yudo those symptoms remember sama pressure obedo malo kamae ibo yudo ka koro jatuo wacho ni owinjo ka wiye bare seche moko bo chako nyisi koro kaka adundo gwecho matek oyudo those extra beats ma koro ripo bed ni wacho ni ng'ato ripo bed gi heart rate ma 60 to 100 mare en above 100 owinjo ka seche moko ng'ama ji moko mawacho ga ni owinjo kama dho chunye dwa wuok ei chest ne chande ei kore mano nyiso ni nitiere problem matimre kamoro to miyudo ni koro ka okwachako rango jatuo ni ibo yudo ka jatuo nyalo yudo gimiluongo ni stroke mamano en complication seche moko jatuo nyalo yudo what we call heart attack to kod gimoluongo ni coronary artery disease mama giduto gin tuoche mag adundo bende wanyalo ga bedo kod case ma diastolic ni malo moingo systolic tek ahinya nikech kaka Nyasaye no chweyowa inyalo yudo sana gima owuoye en ni warango ga sana diastolic ni but remember ka watimo mano nyaka ikuong be iranga machande nikech oripo bedne obedo mana gima waluongo ni almost near normal nikech ka gin machiegni ahinya nyaka bed nitiere problem ka be giwere ahinya makoro yudo no wach ni ng'ato kod blood pressure ben 180 over 85 then nitiere something that mosetimre ni adundo ni ama brain ni emomi yudo ka nitiere that white pulse pressure nyakwara Mugiajwang' tuo mar pressure inyalo kawega kawani in gi pressure nani kod weche makamago koko ng'e maber kawuono yudo ka chano nyalo kelo kethruok kata hinyruok ne adundo en chandruok ma wang'eny kode koso ok ong'eny ahinya kaka oganda ma ineno ga ma tiere kod tuoche mag adundo mikelo kod pressure kwan ng'eny koso sani kaka wang'iyo tuoche medre nikech kaka idha ng'ato chiemo iyudo ka ng'eny ji gidak ma onge activity ma gitimo ma waluongo ni inactivity or sedentary lifestyle iyudo ka ng'ato timo very little activity but chiemo mochamo oripo bedni otimo a lot of activity ibo yudo ng'eny ji ok gitim exercise koro iyudo ka weight be medre gimedo kilo to ok gitim exercise koro mago e gik mibo yudo ka koro tije mabe ji tiyo iyudo ka ng'eny ji tiyo tich ma either ibete computer tich mang'eny kitiyo kibet koro iyudo ka weight ni chande medre koro kaka weight medre kaka iyudo ni ng'eny ji be koro end up kod high blood pressure koro ibo yudo ka sani koro kalure gi gik ma ji timo gik ma ji chamo jok mabe madho kong'o those lifestyle changes ng'eny ji yudo ka koro yudo high blood pressure thothni iluongo ga tuo mar pressure ni silent killer kata en janek maling'ling iluonge kama nikech ang'o to bende wanyalo bedo ga kod ng'ato ma pressure ne osekelo chandruok e adundo to ok owinj ranyisi moro amora ngima koso nyaka ang' obi gi ranyisi ka kata kamano akwayo ni mondo mwakaw yweyo gi kanyo ka waduogo tibo chako gi mano seche mwakaw yweyo no Nyakwara Mugiajwang' daher mondo mwachaka go kodi mbaka chon inyalo oro na SMS namba mar SMS en 23600. Walando ne ji ohendnigi mar mondo mi ging'ere saidi ama custom base mag-gi ong'e kuma gintie mondo bi mang'eny. Apuonjora gima duong' sana e ohala over the period to en gima iluongo ni patience. Inyalo yudo customers moko ma gin time bombs
custom base magwa wayudo through media kaka kuonde mwayudo gi en TikTok, Facebook to gi Instagram. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Mondo eyud skiza tune mar Rembi Yesu di *860 *417 ng'e maber niya Ramogi TV e od jower duto. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yo natiere kod penjo. Koro wawacho ni high blood pressure or hypertension en silent killer nikech ng'eny ji tek sana mondo ing'ene ang'o matimre. Ibo yudo ka ng'eny ji iwuotho kimuonyo yien ma inyiewo over the counter nikech giminyalo ng'eyo mang'eny en sana wich bar. To wich bar ibo associate gi gik mang'eny either ni itiyo matek, kawuono maybe stress ne ng'eny, the whole day ntiere shida mane iyudo. So wa associate all this we will gi watch pressure. Ng'eny waparo mana ni thagruok ma our thagre during the day or the day was very hectic emomiyo koro wan gi that headache. So most of us okibi yudo ka ng'ato chako paro ni we adhi ang'iye pressure nani. Ng'eny ji bom na paro ni gik motimre na during the day ama during this life of mine ntiere gima timre in my life, stress no emomiyo wiya bara. But ng'eny ji ibo yudo ni onge ng'ama bo chimre gi dhi e hospital ne ranga ne pressure na. Ng'eny ji be okokano pressure machine e ot mabo wacho ni arawe ang'i pressure na nin nikech wiya ni osebara for some time to asebedo ka muonyo yedhe to ok kony. Iyudo mana ka ng'ato koro owuok from one medication to a stronger one to a stronger one. Sama koro timo kamano do ng'eni wi ibo weyo bari mathin. But pressure cha to poki chiedhe. Koro mane gima timre bibo yudo ne finally koro ng'ato by the time obire hospital en sama koro osemuonyo yedhe, pressure osebedo ka chande to okia. Temibo yudo ne by the time ikele kaka emergency no, either oyudo stroke ama makoro iyudo ka obiro kwa dende konchielo tho ama oyudo heart attack. Koro kanye mwang'eyo na heart attack ama stroke mobiro no en mana kalure gi pressure manyocha okong'iyo ama okong'eyo. Wantiere kod picha maber mokalo mabende nyisowa gima ipuonjowa ka odiechieng' ma kawuono. Kang'eni nyalo kawo dakika matin marom nade mondo mipuonji kwa Ramogi Ajwang' kod wechegi kata wadhi nyime. Kik wiwil nyaka Ramogi Ajwang' ni namba mar SMS en 23600 kaka wamedo sudo e kaka wamedo kawo penjo bende machiegni. Okay. Koro gima timre nitiere seche moko ma mondo mi yud ni gima waluongo ni hypertension or high blood pressure, either in gi stress imadho ndawa either ng'ama dhako ama ng'ama dichuo nikech tindo kwa wach ni sana chon ne wawacho ni jok machuo ma yudo a lot of heart attack and everything, but sani ka sana kin ng'ama miyo kichako menopause makoro in above 50 kichako menopause iyudo ka koro jok mamiyo nikech ionge gima protect miluongo ni estrogen cha iyudo ka koro sano koro one almost the same jok mamiyo ka achiel gi jok machuo. Then ibo yudo ka seche moko kaka wachiemo kaka watimo gikwa i socio economic koro kanye lure gi kakidak nikech seche moko isewacho ni kaka ne wawacho cha ni iwacho ni na chandra kapod athis we acham gik duto ma Nyasaye koro gwedha kodo at this current time. Ibo yudo ka ng'eny ji koro iongeza a lot of weight, okitima a lot of exercise, and because of that ibo yudo ka seche moko
i add weight, but at the same time in socio-economic iyudo ka seche moko en kukosa in that ionge go koro kata mondo mi dhi suptal mondo ichomre gi suptal malongo onge nikech pesa no be onge ama seche moko kata komiye ondikni yedhe mondo idhi nyiew pesa midhi nyiew gi kodono be onge koro ineno ka ng'eny ji idhi bo dwaro koro neno ni ang'o ma inyalo compensate ken wich bar ne mane wi bari we kuonge mwonye yath wich bar then eka ikwego rem ndiere jomoko mabe ibo dhi e suptal ma ok gibing'i maber nikech nitie ng'ama bo ringo dhi e clinic kidhi e clinic ibo yudo ka pengine blood pressure machine ma gitiyo kodo gin mane watiyo kodo ndalo machon kande ng'atno kokukete bo winje maber onyise ni pressure ni ni piny then mano dongen be okor ng'iyo ni pressure ni maber aya ama ka wasenyisi ni in gi high blood pressure wanyise ni nyiew machine mondo ibed ga kimonitor ibo winjo ka ng'ato nyisi na abo ga dhi e clinic which inyalo yudo ka in kaka dala kucho clinic moro pidhi eno beni mabor mondo mi dhi pile mondo ing'i pressure ni bo bedo tich matek koro wawacho ni kata ka in gi that socio-economic to yudi gi blood pressure tem mondo inyiew machine ma mari minyalo timo kodo ei udi to ng'eny gi sani gitiyo gi battery ama kin kod stima dala ama in gi solar ti inyalo kete socket I charge then you can monitor your own blood pressures then yedhe kae kuma shida bete ni yedhe bech gi tek to inyalo yudo ka mondo mi wami yath ma pressure okwabi mi yath achiel inyalo yudo ka jomoko tiyo gi yedhe ariyo yedhe adek to nitiere yedhe go minyalo yudo ni yath achiel maybe sling 300 sling 400 ibo yudo ka ng'ama ni dala wacho ni ang' na yud kune to kata ma chiemo be onge kata mana joma nie bombe ok kata dala kende koro mago e problem iyudo nikech yedhe bech gi tek to pengine pesa no be onge seche moko nitiere ma iyuda blood pressure mikia no wuok kune obira ma in pengine in the first one in your family to have that high blood pressure koro mani nyalo bedo mana ni inotimre atima to in be ikia gimotimre wasewuoyo about gimichamo wasewuoyo about jok machamo maybe either chumvi but okwamin ni chumvi kende manyalo mi bed gi high blood pressure chiemo michamo sana kaka chiemo mane mkeba man kod a lot of preservatives giketo chumvi mang'eny but wawacho ni kochuno ni nyaka icham chumvi kikibed jok ma waluongo ni salt shaker ma koseket ni chiemo mesa in kata pok ibilo chiemo tisechako medo chumvi koro magi gik manyalo yudo ka miyo ng'ato bedo gi high blood pressure then with that high blood pressure ibo yudo ka koro ng'ato yudo gine pressure ni bo affect adundo ni koro adundo wuon maber oripo bed ni kae chal gima but koro gima wawuoyo kuma kelo ga shida en this muscle mani ventricle ni koro yudo ni ka pressure ni ni malo koro adundo no temo goyo remo against that pressure ngije wawuoyo about systolic pressure plus diastolic pressure systolic pressure en sama adundo gocho mondo push blood out of the heart to diastolic pressure en sama koro beni adundo relax to bas gima waluongo ni aorta gikelo remo back to the heart then kende ka adundo gocho ka remo wuok koro ibo yudo ka gigi duto bedo affected koro mi wayudo ni ng'ato yudo systolic plus diastolic man malo to bas koro the muscle koro nyalo neno difference ma muscle ma ni normal heart to kodi muscle mani normal mani abnormal ma already ntiere gi mwaluongo ni compensated ventricular hypertrophy which means ni muscle no bedo machwe ngeche dongine no distance ni gi distance ma wawuoyo kacha koro kata nini iluongo ni volume moro bed ni donjo kae betis koro magi duto iyudo ni koro affect mi bo yudo ka koro jatuo chako yudo gi kaka tiendene bedo makut koro finally ka gigi duto okorang tiyudo koro wayudo gima waluongo ni decompensated heart failure adundo no koro ok gore mo kaka dwarre oolo jony seche ma jatuo biro e osiptal osebedo ka nitiere kod pressure osebedo kone bedo kod ranyisi mar tuoche mag adundo mikelo kod pressure itimo nang'o mondo mi check ni en pressure to test mage mitimo mondo mi ne ni adundo bende koro osekethore kata osebedo kod chandruok koro the first thing dong'en sana ka ng'ato biro unless obiro gi complication then ibong'ene mae en as a result of the blood pressure manyocha ni malo but ko biro normal check up ng'eny gi bo biro ka wacho ni
gimowinjo mang'eny en wich bar mokrum. Koro wakuongo watimo ne gima itimo normal check up mwakao blood pressure ne. Kwasekao blood pressure ne ni ka en malo wakuongo wanyise ne tema ne relax mathin, maybe after 30 minutes waduogo kendo wachako wang'iyo blood pressure ne. To wakawe e lwete korachich kendo wachako wakao koracham. Wadwa ng'iyo ni en pengine wuotho kata en e clinic, en stairs moidho emomiyo pressure ne no bedo malo, en ang'o momiyo pressure ne no ni malo. Koro the first thing mokwongo timo en just a normal blood pressure check. Watimo blood pressure ni waneno ne en nade. Wamiyi time mondo relax kopo ne en malo mondo wane. Kopo ni wayudo ka pressure no oduogo piny, then wachako wachiki kendo ichaki duog the next day. Wadwa mna compare to nyoro chango manyo timbre nikech jomoko nyalo bedo ni nyoro was just a bad day, manyo odhi through so much emomiyo pressure ne ni malo, to kwenye kobiro to pressure ne pengine ne piny. Then wa advice en kara ka pressure ni oduogo piny, then koro ibo dhi ki monitor mondo wang'e ne otimre nade. Koro wanyise ne kaw book. Kikaw ga pressure ni gokinyi, every day ikawe for like a week, then wanet. But kiyudo ne en malo makata ikawe ki in ot, chaki duoge suptal. Then number 2 watimo gimiluongo ni ECG. ECG en tracing, ineno kaka gima ni before kama yonde ken page la mantiere buta kan. Koro tracing no bo nyiso ane ang'o matimre gi adundo ni. Obo nyiso ane adundo ni ogocho numbers go ni maber, gima waluongo ni heart rate en 60 to 80. Wabong'iyo waborango gimiluongo ni ST elevation. Kopo nitiere ST elevation nyaka bed nitiere maybe yudo heart attack ma silent ama already ibiro gi heart attack. Then waborango ni to kata ka en koro nitiere those extra beats gichal nade. Giche extra beats go ibo yudo ka nitiere moko makoro gima waluongo ni rhythm and conduction disturbances. Koro kalure gi kaka wang'eyo nitiere mabo nyiso wan mani nitiere gima waluongo ni palpitations. Temi bo yudo ka jatuo nyise ni awinjo ka dundo na gocho matek ma is abnormal. To kika heart rate ne ibo yudo ne something above 100. To ine yude ko odhi ko omedre. Koro mage gik mabo miyo mondo wang'e ne kara nitiere shida. Then kama no be wasetimo kendo wachako watimo gimiluongo ne 2D echo. 2D echo to koren kaka ultrasound mwatimo nega warango ko maybe ich ama ngama nigi ich ngama expect nyathi. Koro ultrasound ni be watimo kamano, but koro watime e chest ni ka e kwang'iyo go adundo. Onyalo rangonwa kaka muscle kachalo. Onyalo rangonwa kaka ventricles ma wawacho ni bed ni pump remo kande gi pump nade. Obo rangonwa kaka valves ni chalo. Then gibo nyiso wakawa wacho ni gimiluongo ni left ventricular hypertrophy or left ventricular failure. Wawoyo mainly because wawacho ka ne e adundo ng'ato kaka wawacho ni opoge ding'wen chande. Mamalo dongo wawacho ni luongo ni atrium ma piny giwa luongo ni ventricle. The main pump nyaka go remo madhi nyaka e obwongo nyaka tiende ni piny iluongo ni left ventricle. Mano is on the left side. Koro mano is the main pump. Sama otimo tijni muscle ne chal nade, to gocho nade. Koro kanye mwabo wacho ni ng'ato ni kod gima waluongo ni heart failure ama en kod gima waluongo ni left ventricular hypertrophy. Ka in gimago, then wang'eyo ni nyaka bed ni pressure ni malo. Mano yudo kwa setimo pressure ni, kwa setimo ECG, then wachako watimo that 2D echo. Then wachako wakao remo. Remo koro wakao mondo warange ni tokara pressure ni niyo ang'o mosetimre ama nitiere any other cause momiyo pressure ni malo. Oh, ma ena nunru matut ok en nunru mayot. To nyakwara Mugejo wang'a bende inyalo geng'e kapok ochopo kanyo koso inyalo thiedhe ponono ni adundo openjo kacha ni ka oponono no yude kod to mar pressure. Yedhe mag pressure gi onego bed ni ng'ato muonyo bang' kinde marom nade to weyo? Yedhe mag pressure onge chieng' mibo weyo. Ka daktari osenyisi ni in gi tuo mar pressure, en ng'iyo ni pressure ni en kanye. Nikech ibo nyisi, daktari bo nyisi ni in mild hypertension, in moderate hypertension ama in severe hypertension. To yedhe gi ibo mi either achiel ama ariyo ama adek kaluwre gi kaka pressure ni chalo. To yedhe gi gin tieng' didek ama ding'wen mwatiyogo. Watiyo gi gima bo chako konyo adundo gocho maber. Wan gi yedhe mabo konyi
duoko kaka kaponi in kod those extra beats duoko heart rate no piny. Wan gi yedhe mabo miyo koro ilayo amigolo pi e dendi mang'eny. Koro yedhe gi wa combine gi kalure gi kaka pressure ni chalo. To onge chieng' mibo weyo yedhe completely. Makori wacho ni an natutu pressure neno miya yedhe bina achango. Yedhe go wabo biro mana ka wanyalo reduce gi. Ma wanyalo wacho kanyo chimuonyo 3 koro muonyo 2 ama kanyo chimuonyo maybe wawacho ni yath en 10 mg koro wamuonye 5 mg imuonye nus but onge chieng' mibo weyo yedhe kiwacho ni koro ikuo kabisa en mana ni wadhiyo kwa chenjo gi kalure gi tests mwatimo ni to wabo endelea timo gi kaka echo waendelea timo gi kaka ECG. Main aim marwa en ni kik adundo kethre bwachopo makoro yudo heart attack ami chaki yudo gimiluongo ni that stroke ma dendi konchiel tho. Mago gik momiyo wadwaro mana ni waduoko pressure ni no piny. Koro gima watimo gi yedhe gi ene kik wawasen the condition. But onge chieng' mabo wacho ni koro treat hypertension borumo. But ang'e nitiere gik minyalo timo mondo kik pressure no medre bodhi kuma rach ama wa maintain kuma entiere no. Kopogore kod yedhe ma ng'ato biro muonyo ndalo duto te mangimane ma samoro idwoko gi adwoka piny, adundo kosekethore gin yedhe machal nade gibiro dhi kuom thuolo marom nade mano jalony oseleronwa. To bende nyalo geng' weche gi pono no osedhi ma koro adundo kethore ma obedo kod complications kaka stroke kata kwa bedo kod heart failure, ang'o matimore gi okang' ma kamano? Mago gimoko mathoth ka waduogo to kik wiwil bende ni namba na mar SMS en 236600. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement, and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Niti ben koda dier. To bende bro chung koda niti. Ngeso ka ngeso, saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka. Kama wabro budho manyanga. Kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saparga chiel mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. Riwruog jodolo ma Homa Bay oseyo monj mar siasa manyocho timore Homa Bay kendo kelo tho, hinyruok gi kethruok mwandu. Wamealika Tirigiji aende kule mbele ya NCIC. Sisi tunataka kutangazia tukiwa hapa Murang'a. Rigathi Gachagua akuji huko NCIC. Kweth josiasa mag DCP oramone jatend gi Rigathi Gachagua ok bi chopo e nyim NCIC e wicho gi weche kwede mag siasa. Tensiaya oyango ni osara mar jotijege madwe mar 7 kod 8 higani deko kaluwore gi digni e chenro mar podho budget gi ma hiko mendani.
Aseyawo lainde mag simu amorga mokalo nyakwara Mugejwan kigo simu mondo mi ipenja penjo ma inyalo bedo godo kati yudo duoko achiel kachiel nikech adier inyalo bedo kod pressure ikawe kawa mayot samoro imuonyo yath tiweyo imuonyo yath tiweyo mulna kar muonyo yath to jiweyo ni mana matin nono yath ma daktari osenyisi ni mondo imuony okikiwe makata ki ipimo pressure ni biwinjo ka iyudo ka ni piny gochne daktari mondo uwuo mondo uwinjru mane miweyo to mane miendelea go ama mane imuonyo nus to kikiwawe yath nikech ng'eny ji muonyo yath kirango ni pressure no nyisa ni ma normal en 120/80 tikia ni yath manyochi muonyo no ama yath mi endelea muonyo no emomiyo pressure ni noduogo piny koro kwa pressure ni winjo ka ni piny gochne daktari mondo ipimne ni pressure nani kamae to mae gima winjo amuonye yath kose atim nang'o nikech daktari bo nyisi ne mae momi pengine iwinjo kamae mae momi pengine iwinjo kamae koro mae miwe to mae mimuony ama mae mimuony nus Jina kabesim Daniel halo penj laktar Hello Ruth Machiegni Daniel Yes ma Daniel adwa penjo laktar niya Meda uru duol mana matin an gi jotuo moko ariyo ma achiel pressure ne ni piny kabisa en osiko mane 80 out of 60 80 over 60 then machielo pressure ne ni malo kabisa en ga en 200 ewi 100 kata muonyo yath koro jotuo ariyo gi ere kaka inyalo konygi nikech ma pressure ne ni piny to pod onge yath mosetiyogo to mane gi high pressure ni to osebedo ka muonyo yath kendo iloko ne yedhe to onge pogruok moro amora ma waneno Antiere kod simu machielo halo penj laktar Halo penj laktar nyara jur Machiegni Iwuoyo gi Dan Gradu Udu Kenya Dala Madandora ka Meda konya uru gi duol mana matin Wawinji Iwinja maler Yes wawinji koro machiegni Wayanan gi shida maro do chunye gocho kama tek sana gino sebedo ka chande kuom muda kochamo kata kumadho chai to winjo ka chunye gocho to piny iye ka winjo ka yware be winjo ka gimo ywayo piny iye kamano koro sama gino time kata kuwuotho kopore ni wuotho winjo ka ugama yweyo simbe no to wacho ni osedhi osiptal inyalo chako kendo kiyie an Dan awacho niya Dan waya no osebedo kan gi chandruok do chunye winjo ka gocho matek kabisa kendo sama do chunye gocho no to winjo ka ogamo yweyo to gino setime kodhi osiptal kopim pressure to non pressure onge tinyise reme matin go piny iye bende winjo ka gino gimoro ywayo piny iye kabisa koro nowacho ni yawa konya awinji ka kipenjo Ruth gik machando mondo bende onwang'e konyruok entie kanye entie sane dala ni kanye dala no genya oteda lego en alego erokamano ahinya wabudo penjo go aito wadhi nyime koro penjo mokwongo penjo ni en gi watne ma pressure ni malo matimo 200 over ka winjo namba ma piny no koro ng'ama pressure ne ni malo ni aparo ni oripodhi mondo one ng'ama iluongo ni cardiologist ma gin jok ma dakteche ma deal mainly just with the heart blood pressure mondo ong'ine te nang'o mondo chak otimne gima iluongo ni ECG otimne gima iluongo ni echo mondo ong'e to problem ni kanye to nitiere jotuo moko ma be nyalo yudo ni pressure ne ni malo kamano to kara kidney ne nigi a problem koro mano dware ni odhi otimne nyaka ultrasound mondo wa rule out no pressure ni ok luwre gi gima nigi problem gi kidney koro magi duto dware ni gin test motimo mondo eko ng'e to karang'o momiyo pressure ni malo kae koro komedo muonyo gi yedhe wabo ng'eyo nikech kopo ne en gima iluongo ni pheochromocytoma then nitiere kama koro wanyalo golo one of the kidneys ama kuma nitiere problem no koro mago gik moripo be no dhi further test mondo eka ong'e to karang'o momiyo jalni osebedo gi blood pressure medicines to podi ok one pogruok
aya ng'at mar ariyo mowacho ni pressure ne ni piny ni en ng'ama rom nade nikech nitiere jomoko ma inyalo paro ni pressure ni piny to in gi tuo miluongo ni dilated cardiomyopathy. Kiseyudo dilated cardiomyopathy it means ni adundo ni olokre kaka balloon okuoto okuot en kaka balloon alafu en weak koro po bed ni adundo gine diyo remo mondo remo dhi malo en otimo kama so en very weak oonge teko kata mar dhiro remo no emobi boyudo ka jotuo aina go pressure gi usika ka ni piny to yudo koro shida moko miboyudo ka koro owinjo ka wiye ure owinjo ko gamo muya mago koro miboyudo ka mane shida koro mano be dware ni mondo dhi kotimni gima iluongo ni ekono to yot mondo ing'e ni koro shida mane mwadil kodo en ma ni muscle che obedo maduong' ama en moro makoro obedo weak ma ok onyal pump. Aya to ne wantiere kod waigi ma bende nitiere kod chandruok wacho kata ni adundo ne gwecho matek entiere kod palpitation ahinya samoro komadho kata chai kata kowuotho kata gimoro bende ywa piny openjo ni ang'o madebe ni timore. Koro ng'ama yudo palpitations the first thing mori en pod neno the same cardiologist to kata ka en gi dala ang'eyo nitiere kaka Siaya Siaya kia daktari manyalo konye but ang'e nitiere daktari Kisumu kodhi aga kan Kisumu nitiere Professor Yonga ginyalo konye mondo gitimne gimiluongo ni giketo ni gimiluongo ni Holter en gima iketo ni kaka mwatimo miketo ECG ni but remember ECG en gima ibotimo ni kine hospital matek mondo iyud kantiere those extra beats ama adundo ka gwecho nikech nitiere seche ma adundo nyalo gwecho kamano then dhiyo weyo but mae gima wabomi iketo ni koro en kaka iketo ni gik mwaluongo ni leads timi gimo matin kaka radio cassette tidhi go dala kisedhi go dala to kinyi duoke after 24 hours then daktari bogolo tracing gi the tracing obo ng'iyo to neno ni adundo ni ne gwecho nadi rates koro waluongo ni heart rate ne gin adi koro mane mo bi nyisi ne gini e gima timre nikech orango tracing go to ng'eyo ni problem ni kae then oneno kopo ni ok onyal yudo within those 24 hours tibiro koro e hospital yote mantiere gi cath lab koro kaka kama tiye yena kawie simu moro kapok olal na kaito wadhi nyime. Halo penj laktar. Hello nade wantie maber machiegni pero kama na yo kama morango antiere gi jatuo moro mama na iga gi tuo mar asma tuo mar asma to nitiere inde mana tere hospital ayudo ni nodhi otimne ultrasound ayudo ni nitiere hole moro koro gini seche moko biro ne ma oter ni atera ma kata gibedo e kom man kom no bende koro apenjo daktari ni bebe ni ol cha makelo shida koto lakini onge gi high blood pressure che pim malo okuyude but apenjo daktari ni to bebe ni ol dekel ne shida no o kane ol ne kelo shida inyal konyo no kamano koro awacho ni ng'at ma koro pressure ne ni piny ni kopo ni watimo that Holter ng'ama adundo ne gwecho no boy ok wayudo anything nikech ng'eny seche moko waluongo ni PSVTs gin mabiro kaka ing'e kaka inyalo wacho ni ahondo biro then ahondo chako lal koro iboyudo ka adundo gwecho then chako lal onyalo biro kata dichiel e odiechieng' ama dichiel in a month kotimre kamano ing'e onge kaka boketo ni Holter to kinyo otimre koro waketo ni gimiluongo ni link device orom kaka USB wakete the left side but adundo kayo wachuoge gi e iye to bas watwang'o kanyo tidhi kode ot titiyo kode kata 6 months within those 6 months kibiro ir daktari keto ne gima ket kaka mouse mar laptop ama mar computer oketo mouse no to ng'iyo to onyalo backdate gima ne otimre 6 months ago then daktari nyalo neno ni adundo ni gwecho to gwecho sama chal nadi tang'o motimore then yot mondo koro ng'e ni yedhe mage momiyi
mondo idhi kimuonyo nikech nitiere yedhe mibomiyi mondo either o reduce kaka adundo gwecho ama o treat that symptom. Aya koro waduoga gi jatuo mantiere kod hole e heart mae en koro penjo mogik ni. Jatuo man gi hole in the heart ko en gi signs and symptoms en ne manyiso ni en gi shida. Ing'e nitiere jok minyuolo gi hole in the heart to gidongo go to chieng' moro kaka accident idhi e hospital to kitimo ni eko to kinyisi ni in gi hole in the heart but mano kiki mano okeli e hospital. Nyalo bedo ni pengine iwinjo kaka pengine wawacho ni jatuo no nigi asthma, iwinjo ka pengine iyueyo to iwinjo that wheeze mar mawuok kaka ng'ato nigi asthma but ideally ok en asthma, nyaka bed ni koro shida mag ni heart ka ema koro kelo problem ni. Nikech remember blood donge nyaka wuog e heart ka dhi e oboye to oboye donge mayudo problem mege asthma. Koro inyalo yudo ka gini ne iwuotho kodo to koro sani obedo worse in that maybe the hole obedo maduong', koro pengine remo dhiyo ka riwre. Koro inyalo yudo ka jatuo no nigo but giminyalo ng'eyo ni nyaka itim echo mondo eka nyiswa ne problem ni chal nadi to hole no rom nadi to obomi shida ama en giminyalo wuotho go. To kupone en gima nyaka gine to then ibo dhi either ntiere wanyalo time in two ways. Midhi e theater tiyawo the chest to wayudo adundo to wa correct that hole. To ntiere moro mabende wadhi waluo waketo tube matindo tindo femoral artery mane gine e pelvis region kae to catheter no dhiyo nyaka e heart to waketo gimiluongo ni patch. Koro depend ne en hole marom nade, en bugo marom nade. Antiere kod penjo machielo. Halo penj laktar. Hello. Machiegni Consolata? An Consolata kawuok yango. Machiegni? Antie kod tuo mar pressure, no? Pressure mara ni samoro idho kabisa, adhiga e clinic. So aol kabisa. Hello? Wawinji? Yedhe an godo mamuonyo. To kata kamuonyo. To samoro aola samoro be atiyo kaber. Debe ni chandruok mar Consolata en ang'o omuonyo yath kaka dwarore tol kabisa. Koro gima Consolata report en ni o monitor blood pressure ne kaka chalo. Nikech seche moko yedhe mimi mag blood pressure giduoko pressure ni piny kabisa. Makoro kata kaka remo dhi e obwongo, dhi e tiende ni, dhi e kidneys ni ntiere gi shida nikech pressure ni piny. Ibo yudo ka koro iwinjo olo no. Mar ariyo nyalo bedo ni pressure ni kata komuonyo yedhe pressure no kobedo well controlled. Koko bedo well controlled it means ni pod en aena malo but koro ok onyal ng'eyo nikech dongo muonyo yedhe. Koro nyaka odhi bing'ine pressure ne kako osebedo chal nade. Koro nyaka either monitor en owuon ka en e ot obo nyiewo blood pressure machine ama odhi nearest clinic mondo gi monitor. Koro en mana ne kiwacho ni kata gokinyi saa 3 saa 4 to en mana saa 3 saa 4 every day for like a week mondo ing'e to pressure ni behave nade. Nikech kiwacho ni muonyo yath to koro ikia nikech ikia ni pressure ni sani chal nade. Nyaka ni wachak chenro ni awinjo kiwacho wach mar bedo kod machine mar pressure mang'eny mokalo. Mashinde gi oganda wanyalo yudo gi kanye. Moro nyalo nyiso gisa ni nengo gi chal nade to bende weche mag okumba kaka mag thieth nyalo miyo gi nyikwara mogi ajwang'a nikech ber kimonitae kuom juma achiel kuom jumbe ariyo ing'eyo kodhi maber kata komedo idho. Blood pressure machine nitiere two types mag gin fairly affordable ki compare gi pengine ka ibo chako wuoth ni idho pikipiki ama idwaro transport kidhi e hospital man machiegni kodi. Nitiere group miluongo ne Omron. Gi tindo gin maybe en giminyalo keto kata kibeti kidhi wuoth kamoro. Like in wuoth midhi nindo ma ok biduogo odi the next day. Koro mondo keep a tab and a watch. Gitiyo gi battery ariyo matindo mwaketo ga clock kande. Ka ionge kama inyalo chajo gie. Koro depende. En kama in kuma stima nitiere ama ionge kuma stima nitiere. Kionge kuma stima nitiere nyiew man gi battery go. Gi range between 3,000 to 5,000. But bo prevent from pile ng'iyo kaka inyalo dhi e clinic.
Ponono ni wadwa golo twag ni studio ka mondo mi ng'ato kadwa tudore kodi to nyalo gochoni kata onyalo yudi kanye mondo mi wagol twag ni kadi kech penja neno ka ng'eny mokalo to sai mamayo wawangwa. Inyalo gocho Nairobi Hospital mawagocho 07 03 082 000 0 mwisho. Wanyalo nuoyo 0703 082 0 mwisho. So that is 2000. Hero kama na enya. Mano en jalony Millicent Oloye na duk ni rokamano mathoth kuom puonj maler mimi Nyakwara Mogi Ajwang'. Nyakwara Mogi Ajwang' winjo ni en tuo mar pressure, samoro muonyo yath, samoro kimuony, samoro winjo kidhi maber, samoro rach. Kokiluwe maber to nyalo kelo ni chandruoge mag adundo. Kokelo ni chandruok mar adundo inyalo bedo kod stroke kata inyalo bedo kod heart failure. Mabende gin weche ma ok wagomb ni mondo mi ng'ato yudi. Kata kamano kichako chon to ber inyalo yudo kaka ikonyori. Nogandwa momiyo chenro ni obedo kare kamoting'o gada duto te mane studio ka erokamano mathoth ne director na Alex kachiel kod producer na Perpetua erokamano mang'eny. Ne idahera mar chenro mar Penj Laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyaka kendo chieng' machielo aniluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani.